Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng kawa gomba kawa golo doke ito wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo studio abo mie thuolo obonyiso ne nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Kokwa ketho kinde kata matin machiegni penj laktar odiechieng makawuono. Erokamano ahinya kuom rwaka e studio mar Ramogi TV. An nyinga en Dr. Lewis Owala, ajaseme. An daktari mathiedho luongo ni General Medical Practitioner. Abende kendo an daktari ma en physiotherapist. Ng'enyne wadil gi rehabilitation. Seche miwacho ni physiotherapist kaito kendo in General Practitioner, tiende ni itimo ang'o to mage mok inyal timo? General Practitioner nyiso ni inyalo thiedho tuoche te ma dhano nyalo bedo ni betgo. Lakini nitie kiwango moyieni minyalo thiedhogie. To physiotherapist ng'enyne en wawacho ni rehabilitation, thiedho jatuo mosebedo gi hinyruok mondo mi oduogi nonyalo tiyo tijene manotiyo chon kane pok ohinyore. Koro hinyruok nitiere mopogore opogore. Seche ma jatuo oyudo chandruok kata tuo, tiende ni tuo ni nyalo dhi kode ma kata teko mane nitiere godo mar tiyo tijene ma pile pile lal. Koro seche ma itimo ne rehabilitation mondo mi oduogi obed kaka en, kanye kama thoth ne idonje. Apa ni mano bende madhi kelo twak odiechieng makawuono, rehabilitation kata physiotherapy ne jotuo manitiere kod ma oyudo tuo mar stroke. Tuo mar stroke en ang'o, wachagi kanyo kapok wadonje e physiotherapy kata rehabilitation kaka ni wacho cha. Tuo mar stroke kanya wacho gi dho ngere matin then aduga awacho gi dholuo. Inya wacho ni en acute brain dysfunction that comes as a result of interruption of blood supply to the brain. Manyiso ni remo madhi obwongo ok chopi ne obwongo no maber mondo mi oti tijene kaka onego bed notiyo. To en tuo mabiro dichiel maonge warning mora mora. Emomiyo wacho ni en acute disruption. Kamano. Erokamano ahinya. Neno ka wantiere kod picha ka kaito waneno obwongo, tiende ni stroke en chandruok mabiro e obwongo ng'ato, to en disruption tiende ni gima timore apoya nono. Yes. Aneno kikelo na picha ka daktari mabende nyisowa leche mag remo kaka remo ringo kadonjo e obwongo. To aneno kaka moro kanyo ka gima oyiech kata otucha. Debede ni ma ema nyalo kelo stroke. To seche ma timore thothne ang'o mathoro kelo chandruok machal kod ma e obwongo dhano? Ma achiel kuom gik manyalo kelo stroke. Koro nitiere tieng' didek gik manyalo kelo stroke kata gik mawacho ni types of the stroke. Koro achiel kuom gi en makori neno kaka iwacho ni remo chwer e bwongo ni mani luongo ni hemorrhage. Ka koro leche matero remo e obwongo cha obarore, manyiso ni koro remo ok nya chopo e obwongo maber kaka ne onego bed no chopo. Mar ariyo en kaponi gimoro dino leche mane tero remo e obwongo no. Koro iluongo ni ischemic stroke, manyiso ni kendo remo kendo ok nya chopo e obwongo no kiwango monego bed ni ochope. Mar adek en kaponi gimoro dine lakini odine kuom thuolo matin. Alafu bang'e no todogo yudo remo, koro iluongo ni transient ischemic attack. Mano timore matin ne seche 24. And then bang' seche 24 tinwang'o ka jatuo no oyudo nguvu ne mane en gocha kane pok gino timore ne. Koro gima duong' makelo stroke en ni remo ok chope obwongo kaka no onego bed no chopo chon. Apa ni ilere maber mokalo to ganda wabende onego bed ni ng'eyo ni to en ang'o manyalo miyo remo ok chopi. Ipimonwa kidienje mopogore opogore mag stroke. Iwachonwa kacha ni samoro ler odinore to dinore kuom seche matin kata seche mang'eny. Thothne ang'o mathoro dino leche matero remo e obwongo? Kotenre kod ngima wa mapile pile, kotenre kod tuoche mamako oganda mondo mi wang'e. Gima dino ng'enyne en gik moko ariyo. Nitie gima inyalo luongo ni blood clot. Koro remo cha odhi opoto. Ma koro kosedhi opoto to odino leche mag remo ma ok nya chopo. Then koro obwongo wa ok yud remo maber. Mar ariyo kendo iluongo gi ni atherosclerotic plaques. Koro inwang'o ka mafuta mang'eny kata mo mang'eny mantiere e lechego nyalo mukore. To kose mukore to kodhi e leche mag remo go
kochopo e leche mag remo matindo ma koro konya kadho to dogo dine. Koro mago e ng'enyne gik moko ariyo manyalo dino leche mag obwongo, mag remo mag obwongo matero remo e obwongo. Magi manyaka wang'e chenro ni bor kata mo mang'eny mantiere e del samoro nyalo mukore maringi machop nyaka e obwongo ma ang' dhi dine ma ang' nokelnwa chandruok mar stroke. Tiende ni mo mane del bende nyaka wang'e ni ong'eny marom nade to ochal nade ni manyalo kelo chandruok kata ooyo. Daktari, picha nini dwa ni wapuonjre godo ang'o? Inyalo chung' mondo mi iwuoth kod oganda wa. En gik mipimonwa ka to inyalo noya mondo mi wanene gi e picha. Sawa. Koro gikoni kachako wachak gikoni kamae en blood vessel. Koro ler matero remo e obwongo. To ok en tie obwongo kende, gintiere e del duto. Koro kinya yudo ka ema waluongo ni atherosclerotic plaque to nya bet kochakore matin to odongore kaka ineno ka komedore. Onya bedore modhi modin lerni te. Kosedino lerni te to koro odwang'o ka remo kendo koro ok dhi e obwongo maber. Ka ok kamano to ka ok omedore modine, onyalo mukore. To komukore tinwang'o ka ler makani nya bet noduong'. Lakini koro kosemukore to rem oringo to kochopo e ler moro matin ma koro konya kadho to dhi odino kanyo kendo. Koro manyiso ni odhi odino leche matero remo e obwongo kocha. And then gi kae tinwang'o ka koro ler mar remo ni kore ni odhi obedo mayom. Koro kosedhi obedo mayom, mokwongo kobedo mayom to kuot od balloon, chalo balloon iluongo ni aneurysm. Then kosekuot kamano, kaka remo medo, pressure mar remo medo to bet mayom kinde ka kinde, chieng' moro achiel tipo kobarore. To kosebarore to koro remo mane dhi monego bed ni kadhe cha koro pukore oko e obwongo gi oko. Manyiso ni remo ni ok bidhi machopo kuma onego bed ni chope cha maber. Kato samoro pukore kama ok onego bed ni opukore. Koro mano kamano nikech obwongo nitie ok onego bed ni remo onego bed ni chopo to tero gik matero mare mobwongo tiyogo to dogi kose tiyogo to kawo gik moko moluongo ni waste products to dogo duoko kendo. Lakini ok onego bed ni owuok modhi e obwongo gi iye. Koro mae nyiso ka koro mae obwongo wa to mae koro ler mar remo mawuok e adundo manyaka koro ang' ochopo e obwongo. Koro ma onyisi ni ka nitie kama either oyiech kata odinore. And then koro obwongo kodinore gi kae to obwongo mantie chien ne koni beyond kama odinore no koro mok yud remo no. And alafu koro kanyo tho. Daktari, awinjo kimulo kacha weche mag poto mar remo bende manyalo kelo chandruogni. Ok ilernwa kaka ileronwa kaka mag mo mantiere e leche makelo remo. Poto mar remo ma koro ang' nodhi mokelo dinruok cha. Thothne ang'o ma nyalo kele? Poto mar remo nitie gik mang'eny manyalo kelo. Gik mwaluongo ni risk factors manya kelo clot. Koro ng'enyne inyanwang'o ni ng'ato nigi tuo mar adundo ne makoro adundo ne ok go maber. To sama adundo ne ok go maber cha to remo kudore adundo no. To kosekudore adundo tinyanwang'o ka opote i adundo kanyo. Kodogo wuok e adundo kanyo mochako ringo kodhi to achiel kuom remo mopotogo nya ringo kadhi e obwongo yo kono. To nitiere poto mar remo kendo bende e kuonde mopogore e del. Lakini ng'enyne manya kelo stroke en poto mar remo mawuok e adundo. Daktari, pimnua tudruok mar tuoche kaka mag pressure kod stroke, tudruok mag tuoche mamoko mathoro mako del kod stroke. Tuoche mage mang'eny ma bende nyalo kelo ne oganda wa stroke? Koro nitie tuoche bende mopogore ma kawan go to medi thuolo mar bedo gi stroke. Okay? Ng'enyne wapogo gi tieng' diriyo. Nitie tuoche moko kawan go to ok wanyal timo gimoro ma waluongo ni non-modifiable. Nitie tuoche ma kawan go to nitie gima wanya time mondo mi waket gi maber. Okay? Nitie kakoro nya bet gi tuo mar blood vessel manonyuolago. Onge gima nya timo mondo aloke.
kapo nani maybe adhi mondo timna upasuaji mondo mi olose maber. Koro mano an go kata mna tuo mar leche mag remo mayom. Koro mago achiel kuom tuoche ma ka an go to nya bedo ni ok anyalo kogi yo mayot. Lakini nitie tuoche ma bende ka an go kaka pressure oketo kene dangwa wache nango oketo a lot of pressure in the walls of the vessels. Koro mi risk mar either rupture remo ler mar remo nyalo lakini ka wan gi tuo mar pressure to wanyalo either muonyo yath mwa make sure ni pressure no wa control maber. Wanya control gi exercise, wanya control gi diet, wanya control gi yath. Koro mokwongo bende wacho ga ni kapok ichopo kama muonyo yath tichako gi diet gi exercise. Then koro kinyal control kamano koro ke yath biro bang'e. Koro mano tuo achiel ma wanyalo control tigi ma wanyalo time. Tuo mar ariyo en tuo mar sukari. Tuo mar sukari kobiro bende wachako mna kaka nwachako gi mar pressure. Diet ng'enyne en diet ema kelo no tuo ni, lakini nitiere risk moko bende makelo tuo no. Koro diet kwa chako go kanyo to wachamo chiemo moko ma miyo ok wanya bedo gi tuo mar sukari. Kendo exercise wa make sure ni watimo practice maber mondo mi wa control sukari ni. To ka koro chopo nwa muonyo yath kata watiyo gi yien, to watiyo gi yien mondo tuo mar sukari ni kik mondo medore manyalo bet no dhi moketho nyaka ochopo nyaka kuma koro kethe lechewa mag remo manyamiyowa wabed gi stroke. Ero kamana ahinya. Amor kaka ilere kendi ing'inje matindo tindo maber mokalo. Nitiere kidienje mag tuoche ariyo manyalo miyo wabedo kod stroke. Tuoche ma ok wanyal geng'o monge gi mwanyalo time kod mwanyalo geng'o. Tuo mar pressure kachiel kod tuo mar sukari nitiere gi mwanyalo time. Mano nyuoli godo to giminyalo time onge. To bende kaka ilero nwa kacha ni thothne weche mag diet. Wachimo nade, exercise, bende watimo rako, bende wajako dendwa kod weche makamago, koso walinga linga mang chopo kama ng'ato yude stroke. Apa ni wakawi yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Kiki dhi mabor kikisudi kidieny mar ariyo ni adwa ni mondo miwinje kapo nono ni ranyisi mage miwinjo tinyalo yudo stroke, to ere kaka inyalo geng'e kapok otimore kod kaka inyalo konyori po nono ni otimore. Omiyo kiki dhi mabor kata matin kod chenro wa makawuono ni. Kanyiero kod mor dhi nyime, inde mone nadwa bedo lawyer. Kaporo piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Vinga dala. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot.
kungo. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'eyo tuo mar stroke. To seche ma pok ochopo nitiere gigo ma samoro nyalo kele. Kuom ranyisi kaka daktari opimonwa cha nitiere gik minyalo nyuoli godo kod mago ma ok onyuoli godo ma bende ikwanyo mane dongo ka. Kuom ranyisi weche mag chiemo, wachiemo nade, onyalo kelo ni tuoche mag pressure, kaachiel kod tuoche mag sukari kod gik ma kamago. To en ang'o minyalo time kapok ochopo mondo mi obed stroke? Daktari kanye mane wantiere? Bende nitiere ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni stroke biro koso, nikech awinjo ga kiwacho ni samoro inyalo winje kobiro kata inyalo winjo ranyisi moro, lokruok moro e dendi michech ni nyaka bed ni stroke nyalo goya machiegni. Erokamano. Ng'enyne ji mang'eny mosebedo gi tuo mar stroke ng'enyne wacho ni onge ranyisi moro amora mane gibet go. Lakini kata ka nitie ranyisi mane gin go, to ng'eny ji bende ok ong'eyo ni ranyisi moneno ni en ang'o. Koro samoro bende ok ong'e kata nonego bed nokawa tuo mane. Lakini nitie ranyisi ma ka jowinjowa, jonenowa ong'eyo, to kapo ni en gi tuo mar, kapo ni nya bedo noneno gigo to onyalo suspect ni maybe en gi stroke. Ranyisi gi ng'enyne watemo keto gi e yo machuok miluongo ni FAST. F-A-S-T. FAST, F nyiso ni facial asymmetry. Kang'i kama taneno ka wang'i o balance maber koracham gi korachich. To koro facial asymmetry nwang'o ka konchiel yware ka kendo koro dhi malo kata kitemo buonjo. Yes. Kaito ganda waneno ni ma e gima daktari wacho ka ineno ka lenda wang'ato timore kama. Kamano. Wang'e faster. Koro kineno ka kiwacho ni lenda mar wang'ato koro ok en symmetrical, yani ok opimore ka ng'ato ng'iyi. Mano inya suspect ni nitie gima timore. Mar ariyo, inyalo ka lweti kata tiendi chako bedo mayom yom, to ng'enyne en konchiel. Ka wadok chien kocha stroke ng'enyne mako konchiel, half of the body ima bedo paralyzed. Koro inwang' ka lweti chako bedo mayom yom kata tiendi chako bedo mayom yom ma ok ing'iyogo kaka ne en chon. Koro onego bed ni penjori ang'o matimore ma kawuono bada koracham kata bada korachich awinjo ka nguvu ne, teko ne dok chien. Mar adek inwang'o ka kiloso speech, okay? Inyalo bedo ki koro wane S. Inyalo bedo ki ywayo wach, okay? Koro sami ywayo wachno kati bodho wach, to in ng'ama nok bodh wach chon, onego bed ni penjori ang'o momiyo kawuono abodho wach. Ko kamano to itemo somo gimoro tineno ka gini ok somre maber. Kati loso gi ng'ato tineno ka wach gima ni dwa wacho cha ok bi maber. Koro onego bed ni suspect nang'o matimore koda. Mogik en T ma en time. Time iwacho ni kineno dalili gi kata kineno ranyisi gi onego bed ni imanyo thieth mapiyo, nikech tuo mar stroke kata ka bed ni osetimore nitiere time makidhi osiptal tinyalo thiedhe mi recover maonge consequences mora amora mibetgo in the long run. Onego bed ni imanyo mae fast mane wawacho, okay? Koro mae mane wawacho ni kaka koro the face inwang'o ka konchiel dhi malo, konchiel dhi piny, kagima oyware gi piny, okay? And then kata kitemo miyo wang'i tinwang'o ka wang' konchiel inya miyo te, wang' konchiel ineno ko kinya miyo maber, okay? Kamano. Then inyano kaka koni ng'ani ok nya ting'o lakini kata koni ting'ore, kata kotemo ting'o koni to nwang'o ka nguvu mane en go chon cha koro onge go sani. Samoro inya yude kata tielo ma samoro kiwuotho tinwang'o kidwa ywayo tiendi tipenjo an ok awuotho ga ka ywayo tienda, ang'o matimore kawuono, okay? Alafu kitemo loso gi ng'ato tiwinjo ka ok iwinje maber kata ok olos maber kaka oloso ga chon, kata in iwacho ni awinjo ko kalos maber. Alafu koro kineno ka gigi chako timore kodi to ne in gi gik manwaluongo ni risk factors ma waselose ka, onego bed ni imanyo thieth e sama piyo.
kaponi neno dalili gi tichope hospital kapok seche 4:30 okadho 4.5 hours to nitie chances mang'eny ni nyalo thiedhi ma reverse stroke mane timre no midogi beda kawaida. Kamano. Ranyisi gi daktari ma en fast inyalo ng'iyo lenda wang', weche mag speech, weche mag fuoni, onyalo bedo tedeni, onyalo bedo gik ma ipimonwa gite gitimore ga dichiel koso onyalo bedo kod ranyisi achiel ariyo koso nyaka gibia gite dichiel. Onyalo bedo gi ranyisi achiel, onyalo bedo gi ranyisi ariyo, onyalo bedo gi adek. Samoro achiel nyabiro kawuono, samoro kiny nyaneno moro kiny. Nitie stroke ma bende biro mos lakini ok mos ahinya. Lakini magi nyaneno maybe ndalo ariyo, ndalo achiel, ndalo ariyo kapok stroke ma the real now stroke comes. Koro sami neno gi to nego bedni ichako penjori ni tang'o matimore koda. To kochuno ni nyaka inen gite. Koro kikine achiel tirit ni warita ne moro chaka poni biro. Kanye kama nantiere onego bedni rito koso onego bedni ringo matek mondo mi chope hospital nikech aneno kimulo kar time tiende ni thuolo ma ikaw kapok ichope hospital bende nyaka wang'i gima ino mathoth mokalo. Kamano. Daktari ng'ato senino koro kikiriti kineno ka bedni ineno ka lenda wangi konchiel ok opimore kaka gimoro cha. Kikiriti ni wang'i ane ka bende lweta bro bedo mayom. Kikiriti ni wang'i ane ni bende bada abro wuoyo maber. Kineno ranyisi achiel tema piyo mondo ichopi hospital. Eri ichopi hospital to wach ni nin sawa moloyo bede ot ti delay to by the time ichopi hospital tinyisi ni gik moko osekethore. Seche ma ng'ato biro iri daktari oneno ranyisi gi, oneno achiel kata oneno gi ariyo, thoth ni timo assessment nango mondo bibed gadiera ni ma to en stroke mabiro kata ng'ani to en sawa kaka ni wacho ni ber afadhali nyisi ni sawa moingo rito. Utimo assessment, utimo nonro nango? Assessment machakore en kaka inya chako loso gi ng'ato nikech wawuoye fast. Koro ka biro mamosi takoni ni oyawre idhi nade inyalo loso koda. Koro ka speech nitie tanena speech ber. Abro kelo lweta monda mosi, tabro mosi gi kora cham, tamosi gi kora chich. Kaneno ka konchiel yware, kata ka konchiel ok yware, tana anya query ni atang'o matimore kae. Lakini ng'enyne gima duong' sana, mano ok nya nyisa ni in gi stroke kata ok in gi stroke. Nitiere investigations, koro manyaka idhi tim, mondo miwahakikisha ni ionge stroke kata ionge go. Gimachiel kata mabiro nyisa ni ionge stroke en gima luongo ni CT scan, wago picha wiyi. Koro kwasego picha obwongo nikech waneno ka leche mag remo ka gi either onyalo bedo blocked e obwongo kata onyalo barore obwongo. Koro mane makago picha no tang'eyo ni picha ni onge stroke onge kata stroke nitie. Eka nya bedo gi adiera mang'eyo ni in ionge stroke kata ng'ano makama nigi stroke. Lakini kata kayudo magite to okonyiso na nya wacho ni in gi stroke, to okonyiso na nya wacho ni ionge stroke. Koro kanya we idana dhi dala ionge go kata bedo hospital in go kapok atimo CT scan. Ma picha cha nyaka go. Picha no ni wacho kata ni bro yudo ka fuoni samoro nyalo bedo ma arachich kata mara chamo nyalo bedo bede ni kata tiende ni ka wawe lenda kata lenda wag bede ni wacho ni nyalo poge acham kachiel kod achicha. To gini nitiere obonge na chiel. Tudruok mane mantiere e obongo kod fuoni acham achicha mantiere godo kata e lenda wang acham achicha. Ang'o matimore obongo ka momiyo samoro ng'ato nyalo bedo gi stroke kachich kata kacham lenda wang yware konchiel kod weche makamago kod speech bende weche mag wuoyo. Okay. Erokamano. Koro obwongo gima waluongo ni engine ma tayo tich mora mwatimore e del. Koro nitie obwongo pogde riyo. Nitie makora chich, nitie makora cham. Obwongo makora chich koni control functions mag del makora cham. To obwongo makora cham koni control tije mag del makora chich. Manyiso ni cross kama. Koro nitie gik mwaluongo ni motor tracts. Okay? Nitie madhi malo, nitie madhi piny. To gi cross. Koro ng'eny kuom ji mang'eny obwongo makora cham mwaluongo ni the dominant hemisphere. Ene moting'o areas ma control speech. Koro ng'enyne ka stroke otimore obwongo makora cham, dhano ibro nongo kibedo paralyzed e side ni makora chich.
to ng'eny jok mobedo paralyzed e side ma korachich inwang'o ka ok ginya speech ne lal kata speech ne bedo mok ber ahinya nikech obwongo ne ma koracham ma iluongo ni dominant hemisphere ma control kar loso kakiwinja ming'eni gima wacho ni enang'o and then idogi duoka bedo control go obwongo ma koracham koni. Koro ma korachich bende en gi tijene lakini ng'enyne kuom ji matin sana manwang'o ka nigi dominant hemisphere obwongo gi ma korachich gitin sana. Ng'enyne jok ma kamagi nwang'o ka gin jok man gi lwedo ma koracham. Koro kobwongo no obedo affected to nyiso ni okonya oro command, okonya chiwo command ne lweti ni tim kama kata ne tiendi ni tim kama kata ne speech ni no. Koro command ne malale momino no ka bwongo obedo affected then gik moko mamoko gi bende ok nya tiyo maber. Wapuonjore gik mang'eny mokalo, obwongo bende kachich control kacham control kachich, omiyo kapo nono ni konchiel mar obwongo obedo kod chandruoge mana wawacho ka ema ng'ineno ranyisi kachich kata kacham mar del. Wamake maka kanyo daktari mondo wayude weche manyien e yo machuok. Magi gin weche madibiro ni sachiel e wang'e ma midhiambo. Kata kamano kadwa ni sudi nikech kidieny mwadhie ni odhi bedo kidieny ni idhi do thuolo makende mar penjo laktar to adhi ng'iyo kaka physiotherapy dwa tudore kod stroke e kidieny mar adek nomiyo kik isud kata matin kik idhi kamoro. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Nyinga en Christine Otingi, ane mawero wer mar Baba Kiye Itaya. Mondo ibed gi skiza tune marani, dimana star, 8, 6, 0, star, 4, 1, 9, hash. Ramogi TV, en e od jower dutote. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Wananchi wengi wameumia, maafisa wengi wa polisi wameumia, magari yamechomwa. Wale wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki
Ji 13 oseyangi ni otho ka moko mohingo 30 pod nitie kuonde thieth mopogore opogore kaluwore kod ng'anyo manyoro. Watu wamekufa watu 7 jana. Juzi wamekufa watu 6. Hatuona jiita kiongozi. And that is why we told Uhuru Kenyatta on his face, hatuwezi chagua hiyo mtu. Sirkal wacho ni ok gibiyie kendo mondo ng'anyo timre pachoka. Ka kweth mar Azimio to ramo ni gibiro ng'anyo kendo tich adek juma manyien. Mimi venye nilikuwa nimefika hapo hivyo wakatuambia tukae chini, so they started just kutupiga tu. We received one death at the end of the exercise and 4 injured. Luoro pod okwako boma ma Sondu ka lweny dudo e tong' mar counties ma Kericho kod Kisumu. Machiegni kendo Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo stroke kod physiotherapy. Kama ne wagike chane wang'iyo kacha kaka itimo assessment ni wacho kacha ni nyaka go picha e obwongo ma yud ni nyaka bedne ni remo nopoto kamoro ler kata ler kamoro barore momiyo stroke ni otimore daktari. Seche ma iseyudo ma miketo adiera ni ma ate gima otimore thothne thieth thoro chalo nade? Erokamano kendo. Thieth mar stroke wawacho ni en multidisciplinary approach. Ok inyal time kendi. Koro ibiro nwang'o daktari miluongo ni physician ma kaboni en gima wawacho ni ischemic stroke. Daktari mar physician onego bed ni biro on board, ong'iyo ni ere yeth manya kete jatuo ni mondo mi ochak chango. To kaponi en moro ma remo barore, leche mag remo barore, ti inwang'o ka idwaro another speciality miluongo ni neurosurgeon mondo mi odhi ong'e ni ere kaka onyalo konyo jatuo ni mondo obed okonye mondo chang mapiyo. Nitiere jok mantie e team ni mar nurses bro konyo kabisa mar miyo gi nursing care, miyo gi yath magitiyo go. Nitiere koro rehabilitation team. Rehabilitation is a team, ok en physiotherapy kende. Koro physiotherapy is one, then nitie occupational therapist, nitie speech and language pathologist, nitiere orthotics, prosthetic and orthotics, jok manyalo miyo gi assistive devices magitiyogo kata maloso ne gik magitiyogo. Nitie counselors, nitie psychologists. Koro nitie jok mang'eny e iye kae. Koro en ng'at achiel lakini onego bed ni ing'iye gi ji mang'eny mondo mi gimoro ka gimoro manya bedo ni ok dhi mbele kata mok timre maber e ngima gi bang' yudo stroke, onwang'o ng'ama nyalo losone. Koro physiotherapy kamin koto kata biro e umbrella mane wawacho miluongo ni rehabilitation team kanyo. Koro kanye ma koro physiotherapist bendo bro koduogo ka noseng'i ni ng'ani nigi assessment mage, ng'ani nigi stroke kaka notimne assessment, obendo duogo timo assessment mare. Koro emong'iyo ni koro according to my assessment nitie picha moro ma iluongo ni ICF classification, ICF International Classification of Function and Disease. Ing'iyo ni ng'ani ere kaka dwaro chako thiedhe. Nitie gimiluongo gimiluongo ni health condition. Ang'o momiyo jatuo ni oyudo stroke? Nyabedo ni en gi sukari, nyabedo ni en gi pressure, nyabedo ni en gi tuo mar blood vessel, nyabedo ni en gi tuo mane. Then wang'iyo ni mano en. Then koro kar physiotherapy wachako assessment kwa ng'iyo ni impairments mag ng'ani. Impairments wanyawacho ni eke gik mamiyo ng'ani ok nya timo tijene mapile pile ka. Koro impairments gi nyabedo gimoro kaka inwang'o ka ng'ani en gi muscles ne obedo weak, leche ne obedo mayom yom, okay? Kata inwang'o ka en ng'ama joints mage okoro ok gin flexible as before, gichal momoko, okay? Mago example of impairments. Kaka manwang'o kata ka balance ne odhi. Koro inwang'o ni ka impairments gi, ere kaka se assess mang'iyo ni impairments mang'ani gin gang'o. And then aduga ng'iyo ni what are the activities mang'ani ok nya timo. Gimoluongo ni activity limitation.
ka ng'ani ne en ng'at manyalo bet kaka betni, koro sani ok anya bet ka bet tafuonyora kama, kata ok anya chung'. Koro ang'iyo ni activity limitation ni en ni ok anya bet straight, kata activity limitation ni kaka betni ok anya chung' machung' straight. Mano activity limitation. Lakini gima duong' kabisa iluongo ni participation restriction. Mano is our main interest as rehabilitation, kaka jo rehabilitation mag physio. En ni gik matimo gite, ere kaka nyalo duoki mondo ibed ni timo giki mane timo chon kane pok iyudo tuoni. Mano is the main goal. Ma kata bed na natimo gik moko gite, kapono kinya duoge studio kami bed piny mitim show ni kaka itimo ni, bedo ni ok akonyi. Achiel kende akawi sim David, atiri ko David e simu. Ero. David, hello, Penj laktar. Hello, Penj laktar. Yes, apenjo daktari niya. Machiegni? Awinjo ko wacho kaka ng'ato nyalo fwenyo kaka onyalo timo ka ng'ato nigi stroke. Koro penjo na niya, kopo ni ok inyal bedo gi pesa mar dhi kata hospital, ing'e ni mondo mi idhi e hospital ginigo, to nyaka bed ni in gi pesa moro. Ting' duondi malo matin, ok ang'eyo ka daktari winjo. Nyalo bedo gi pesa manyalo dhi godo kata hospital, kata kopo ni isefwenyo ni in gi dalili mag tuoni. Koro jogo kare, koro ibiro hinyore kabisa, koro wanyalo konyogi nade? Omulo kar CT scan. Erokamano David. Omulo kar CT scan daktari ni ponono ng'ato neno ranyisi gi to samoro oonge kod pesa monyalo chopo godo e osiptal mapiyo piyo, kata minyalo gogo picha mag scan mar obwongo go. Koro tiende ni ng'ato ang' nohinyre, koso nitiere yo machielo ma kata sirikal oketo ma oganda nyalo konyore godo. Kaeto kapok iduoke, atiri kod Dorothy e line. Dorothy, hello, Penj laktar. Hello. Machiegni Dorothy. An Dorothy kawuok Mathare North. Machiegni Dorothy. Apenjo daktari ni seche ma dalili mowacho gi, seche ma ng'ato owinjo lit like uchungu, kose en aina kanyo but ok onyal timo gik ma daktari wacho go. Ageno ni winjo Dorothy daktari. Owacho kacha ni kaponono ni ng'ato neno ranyisi ka fast kaka ne wache cha. Gigi biro gi rem moro kose neno ranyisi ge mineno maonge rem moro amora. Kaeto David to nowacho wach mar picha kachiel kod samoro ng'ato onge pesa monyalo chopo godo e osiptal. Abro duoko David mondi. Kapo ni ng'ato wanwang'o ranyisi gi to samoro bende en gi risk factors mane wawacho kato wawacho ni wa suspect stroke kabisa. Mondo mi wachak thiedhi ber nyaka go CT scan, nikech hawa wacho mbele kachacha ni wan gi either ischemic manyiso ni leche ka odinre, kata wan gi hemorrhagic manyiso ni leche ka obarore. Thieth mar gik moko ariyo gi opogore. To kithiedho moro ni ok inya substitute kiwacho ni watema tema. Inya wacho ni watema tema to koro kane en moro cha tidhi meke was. Example en ni kapo ni ng'ato ne en gi hemorrhagic stroke, lakini ni dhi chiwo yath mar ischemic stroke. Ng'ani dhi medo remo dhi medo chwer mang'eny e obwongo ne, ma inuang'o ka koro ok ikonye. At the end of the day ok ikonye. To kabe ni en gi hemorrhagic stroke, to an ok an specialist mar hemorrhagic stroke tachako thiedhe, manyiso ni ok atimo ne justice. Koro gima ng'enyne otimore ga ni ka ibire e level ma wa suspect ni in gi stroke, to kinya kama ibi wawach ni samoro ionge gi uwezo, kata wan waonge gi CT scan e facility wa, to in ionge gi uwezo mar time oko. Nikech atire kod simu moro madwa ni wakaw kapok olalna. Kamano. Hello, Penj laktar. Wawite atimo moswadhi nyime. Kore mako ni kabe ni wan waonge gi CT scan e facility wa, wanya ori e level mar ariyo ni malo manigi CT scan. To kidhi e hospital mar sirikal manigi CT scan tibro tim nigo kata kapok ichulo. Kore momiyo kapo ni ng'ani onge gi uwezo to wakwaye niya dhi e next level manigi CT scan, ibro tim nigo kata kok ichulo pesa, ibro chulo bang'e kosethiedhi. E kuom penjo mar ariyo mar ni gigi biro gi rem sa koso gibi gi rem, luyore. Nitie jok moko manya winjo rem matin, to samoro be nitie jok moko maonge gi rem. Ng'enyne nitie jok mawacho ni giwinjo wich bar kabisa before that onset mar stroke no. Koro ng'ato nya wacho ni wiya ne bara, lakini koro
bang'e no tanong'o mna ka batha konchiel opek makoro kanya kata tiyo kode. Mano bende achiel kuom gik moko ma ng'ato nyawinjo. Ka in gi wich bar moro mok inyal wacho ni to wich bar ni wuok kanye, to bende nyalo, ka in gi risk factors mane wawacho ka pressure, diabetes, then wich bar moro bira mok ok inyal wacho kuma wuoke, ber bende ni nyalo suspect ni dhi ng'iye pressure ni. Kamano. Ero kamano nyado ni wadoje thieth achiel kachiel daktari. Aneno ka sa bende ringo matek mokalo, nenore ni wabo wuoyo koda producer odiechieng' machielo. Wachak chenro chon matin mondo wayud thuolo ma wanyalo tieko godo e seche makare kok waweyo gik ma important monego bed ni oganda wang'eyo. Wane watere weche mag thieth. Koro weche mag thieth kaka ne wasewacho ni en multidisciplinary. Koro apani program wako kawuono wa focus on rehabilitation. Koro ka rehabilitation kae mabende wabiro wa focus on physiotherapy. Ka waseyudo ni in gi stroke kendo koro wadwa chako thiedhi, wadok bang'e kwang'iyo kamichake. Ng'enyne wabro yudo kininde otanda. Koro wachako ni to otanda mininde ni waluwo koro gima waluongo ni normal development milestones. Bende inya timo gik mane timo mbele ka, lakini kwa yudi otanda to wachako ng'iyo ni bende inya lokori bathi konchiel tilokori bathi konchiel. Ng'eny ji gie mbele kucha wadog chien e thieth kapok wachopo kanyo. Nitiere aims wa miketo kore wacho ni an physiotherapist. What are my goals madwa keto e thieth ka e? Okay? Seche machako thiedhani. Okay? Yeah. Koro kwa yudi kapo ni podi ni osiptali ni otanda kachacha, onego bed ni my primary goals as a physiotherapist are prevent complications manyalo bedo, immediate complications. Ng'enyne gin wawacho ni aspiration pneumonia, samori okwadwa ni yud DVT, okwadwa ni yud bed sores. Okay? Okwadwa ni yud vidonda. Okay? Adhonde makoro biro. Koro magi gik mwatemo prevent kapok wachopo koro thieth mar rehabilitation. Then ka koro chopo ni koro instable, to dakteche ma wawacho ka physician osedhibitisha ni jatuo ni wanya chako koro timo ne exercise mondo mi ochako yudo nguvu mare, teko mare machoncha. Koro wachako ging'iyo kaka dhano no develop, kaka nyathino chako nonyuol, nolokore kitanda, nochako bet kende, ochung', owuotho. Kamano bende kaka wadhi ng'iyo ni jatuo ni bo nyalo lokore kitanda. Ino ka ng'ato ok nyalo lokore kitanda, watemo konyi mondo iyud yo mar lokruok ni e kitanda kendi. Mano bro konyi mondo mi kik iyud adhonde mane wawacho ka. Wang'iyo ni mondo mi inwang' kaka kise bedo ni nyalo lokori e kitanda, bende nyalo chung' kendi mibede kitanda ka. Mano nyiso ni kata sami mi chiemo, inyalo bet chiemo kibet. Wadwa reduce risk mar ni kinya chiemo kenindo, aspiration mane wawacho cha. Kendo koro kwan senwang'o ni nya chung' mibed kendi, bende nyalo chung' michung' mi balance mokilwar. Bang' mano to bende nyalo chako wuotho step achiel kachiel kidhi mbele. Koro development gi mwang'iyo mos. Ting'eni mano ero grossly. Par bende ni lweti stroke ni affect. Koro lwedo bende wadhi ng'iyo ni to lweti ni bende inya timo kod tijini moko machon ka. Mondo mi bed ni inya mwadho chae, inya yuo wiyi, inya rwako nangani, inya rudho laki, gik moluongo ni activities of daily living. Ere kaka wanyalo thiedhi mondo dog ni nyalo timo giki machon ka. Kamano. Koro gin gik mopogore opogore. Gik mang'eny mokalo. Aneno ka niritori ka daktari, ok ang'eyo ni magi gin moko kuom gigo ma utiyo godo e konyo jatuo mondo mi odog e ngimane mapile. Ponono ni gin gigo ma utiyo godo, utimo kodgi ang'o? Iwacho ni gin okang' mokwongo ka ng'ato nyalo lokore, bende onyalo chung' mobedi, bende onyalo ting'o kikombe, bende onyalo ting'o lwete, bende onyalo rwakore, bende onyalo golo tiende otanda moket piny, bende onyalo chung', bende onyalo goyo okang' achiel kata ariyo. Magi gin manade, daktari? Koro magi kachako gi mae iluongo ni a tripod stand kata walker. Ng'enyne ok wa encourage kapo ni nikech kaka wawacho mbele ni wadwa ni mondo waduoki kama ne intie chon. Koro ng'enyne wadwa ni mondo waduoki miwuoth maonge support. Koro watemo mokwongo kani bende wanyalo temo wuotho mionge gi gimoro amora mimako.
Okay? Kata kimako gimoro, tanyalo miyi mana support mana matin mwawuotho kodi. Lakini kapo ni tek, tadwa ni mondo iwuog ka emichop kacha, tanya chako miyi gima mondo isirorigo. Nikech inwang'o ka ng'ama nigi stroke, ok onyal keto weight ne tiende koma yom yom cha. Koro wamiye ma mondo mi otem miye support. Lakini onego bed ni mae watemo mondo mi wawine off, watem gole kuom jatuo nikech kong'iye tinwang'o ka ok bi bet mayot mondo mi oweye. Okay? Koro ng'eny ji tiyo gi ma. Mae en gima waluongo ni mirror box therapy. Sama lweti kang'eyo aparo ni joneno waneno. Koro makiyo. Ka lweta koracham kama. Koro sama lweta koracham osebet ka obedo paralyzed, ok oti maber. Anya pando lweta koracham ni ka to ka keto lweta korachich ni koni, to ka ng'iyo kiyocha, to en ochalo lweta ma koracham. Koro sama timo gik moko gi lweta koni, kata ka ndiko, kata ka madho chae, kata ka timo gimoro, to buongo na temo reflect kata temo interpret ni lweta koracham cha ema tiyo nikech gini ko reflect kocha to ochalo lweta koracham. Koro development e obwongo na kucha kata mna stimulation timre obwongo na kucha kuma control lwedo ma koracham cha. Okay? Haya. Kae kendo kamano. Mae wan gi weight. Ng'enyne ka ng'ato bedo paralyzed, nitie joma tin, mae maduong' ahinya, lakini nitie sizes mopogore opogore. Koro weights gi wanya twe ne ng'ate tiende mondo tim go exercise mamede nguvu. Mano tiloko mayom yom. Mae to koro inya loke, inya keto mayot, inya keto mapek kaka ng'ato dhi mbele. Moko bende nitie ma itweyo ne ng'ato to owuotho go. Koro inya tiyo kode tielo, inya tiyo kode lwedo. Lure gi kaka ng'ano sayudo nguvu. Alafu kae wan gi bands moko matindo bende. Daktari witi gi kila koso olure alwaka kaka. Olure gin mae en kilo achiel, almost kilo 2. Lakini nitie mayot kata mna nus kilo. Koro ichako kuma ng'ato nyalo. Kati imedo sudo ne mos mos. Inyalo winje. Atokeo peka tu. Peka tu daktari. Kamano. Koro bands gi bende wan go mopogore opogore. Kala depicts strength. Koro nitie rambulu, nitie ratong', nitie ralum, nitie rateng', nitie rakwar. Koro magie watiyogo kuom timo exercise gi different muscles mondo mi wamigi nguvu. Wanya tiyo kodgi e tielo, watiyo kodgi e bat bende. Lakini magi gik matin, nitie gik mang'eny ma wamedo tiyogo. Gin gik mang'eny daktari, nikech ng'ino kwa mulo kata kaka inyalo timo mar speech, koso physiotherapy, onge weche mag speech. Lenda wang' bende ni wacho ni konchiel nyalo yware piny mano kwa mulo kata matin, kata kamano thuole momaya wang'a. Ageno ni odiochieng' machielo kama tiere kod twak ma kama to ibo biro chon mondo mi wachak chon. Mondo mi oganda wa oyud kaka nyalo yudo chenro duto te. Kata kamano twagni pok orumo. Inyalo dhi kode nyime e Facebook page wa en Penj Laktar, Facebook page en Ramogi TV, page mo duto te mantiere godo inyalo chwalonwa kata wabiro chwalo ne daktari to bodo thuolo mondo mi waduok gi duto te. Daktari wach mogik minyalo weyo wagodo. Wach mogik manyalo weyo ni stroke en tuo ma inyalo geng' kapo ni waluwo advice kata gik moko monego bed watim. Koro ka waseng'eyo ni wan gi risks kata gik moko mamedo wa thuolo mar yudo stroke, onego bed ni wakawo okang' machielo mar ng'iyo ni waluwo gik ma daktari nyisowa ni watim mondo mi kik wachopie kama wayude stroke. Nikech stroke is number 1 cause of physical disability. Koro sama wayude no, to en gima bro miyowa ing'ol kuom thuolo malach kata kuom ngimani duto te. Kaka tudwa yudi ni wach ni nyalo yudi kanye daktari? E namba na onya yuda namba 0720457804, lakini kendo wan gi clinic mana machiegni Nairobi ka, Ngong Road,
opposite Coptic Hospital nitie ndara miluongo ni Mushai Drive, clinic wakanyo iluongo ni Brenjols Healthcare Services. Erokamano ahinya. Gino ni odiochieng' machielo kaluongi penj laktar tibiro biro wamed puonjo oganda wa kotenore kod gigo manyalo ketho ngimawa. Erokamano ahinya. Debede ni iya nono adier e twak machal kod ma, to kok iya nono en ang'o minyalo timo mondo mi igeng' kik ibed kod stroke. Erokamano makende kuom bedo koda e chenro ni. Mata yena Ndruth Otieno ne jogo picha mawa ne director wa, erokamano ahinya ne producer na Papechwa, erokamano ahinya nyaka kendo odiochieng' machielo, ngima en mwandu. Oriti masani.